Gichido Aluora. Aluora moloyo kaka wan wachide. Koro issues mabedo machako arise gin gik moko kaka carbon emissions, nikech carbon dioxide e gas mokwongo miwacho ni the highest culprit mar chido Aluora. Chal, mar chido aluora no. Koro watime nang'o? Jok ma oko go gisebedo ka gi gimake nang'o? Koro kaka ne wakelo chik mar Climate Change Act ni, iyudo ka nitie national determined contributions ma wang'iyo ni ang'o gang'o monego bed ni watimo. To kaka Kenya ne wa narrow down to gik moko abiriyo, to gik moko abiriyo mane wacho ni climate change nya affect sana sana, mabe waseneno ka affect disaster risk and management. Mano wasewacho wach mar oro, to wasewacho wach mar ni koth machwe makoro kelo floods cha makethore. Mano achiel kuomgi. Nitie gimoro ka ni food and nutrition security, kech mobiro abira ma chiemo onge. Koro chunowa ni wadok e sirikal. Iyudo ka koro areas mane ordinarily nigi chiemo, nigi food security cha, iyudo ka ndalo oro to areas go medo ma medore. Asal areas, Homa Bay, Migori, mago kuond mane nitie ga wach mar ni mar kech ma kochopo ni seche moko koro kech nitie, tiyudo ka nitie thuchewa mamoko makoro manyien ma be chako rely on government relief. Dong waseneno kata mana pok mar chiemo ka piny owacho pogo nyaka e gwenge magwa ma Kaluo. Yet ineno kata ka gwenge mag Central Kenya ji chako, iyudo ka sirikal koro chako pogo chiemo kuondgo, momino ni climate change osetimore ma koro onge ng'ama ni safe. Kochopo ni food security to koro it's a national issue. Kendo wan gi water gi blue economy. Waseneno ka nam Lake Victoria, iwacho ni population mar rech manigolo ga ne Lake Victoria osedok piny nikech kaka aluora osebedo kokethore. Wamedo ketho kata nembe ma wan go, kata aoche ma wan go kuma ji nya time fishing. Wase environment osebedo ka nikech industries ma wawacho gi gin gi pollution moko, gitere pi to moko dhi e muya. Madhi e pi gi, they end up in the large water bodies, to ka gidhi kanyo gidhi nego rech mantiere rech e nam, mantie donge? Pi gidhi nego kata chiemb rech mano, plants ma dongo e wi pi ka gidhi medo ketho. Koro iyudo ka food security cha pod medo lal. Blue economy motimo koka fisheries, iyudo ka jowa be koro end up ni onge tich moro amora, nikech kidhi e nam idwa dhi lupo, onge. Wach ma kamano osekelo kata mana midhiero. Inyalo kata mana paro higa ni higa mokalo. Kwa ng'iyo kata mana blue economy, wang'i